Nyakwaramugi Ajwang', lo en achiel kuom mwandu manyadhi e pacho kae. Ka in jal manigi lo kata in jal mageno bedo gi lo, weche mag usuru mar lo kata gino miluongo kanyo koda dho ngere ni land rates en gino mamulo wa waduto. Mane momiyo otieno makawuono e chenro mar mine wacho antiere kae kod okila Sharon Omolo mabobedo katwak godo achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wapuonjre matut kotudore kod wechego mag usuru mar lo kata land rates kachiel kod land rent. Oimore Sharon ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Otieno makawuono odiochieng' mari obedo nade Sharon? Odiochieng' mari obedo maber Joyce. Irio nade? Ambenda rio makare. Machiegni inye twak marwa e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Ka wachako twak marwa yanga otieno makawuono Sharon, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni usuru mar lo kata gino ma iwacho kanyo kod dho ngere ni land rates kata land rent. Pogruok nitiere kanye Sharon? Joyce, pogruok nitiere maduong' e kind land rate to koda gi land rent. Kwachako gi land rate, gite gin oshuru, lakini land rate en oshuru michulo ne sirikal matin. Nitie sirikande ariyo kaka wang'eyo, nitiere national government gi the county government. National government ma bro luongo ni sirikal maduong' to gi the county government ma en sirikal matin. Koro land rate en ichule ne sirikal matin. Ichule ewi lopego mayudore alwora kuonde miluongo ni the rateable areas. Rateable areas gin kuonde ma sirikal matin oyango ni jogo mantiere gi lopegi e alwora goeko bro chulo land rate. Gimomiyo ichule en mar mondo mi okony sirikal matin kuom services ma sirikal ema chiwo machal kaka garbage collection, lighting, maintenance of roads, gik makamago. Kwadok e land rent bende en oshuru. Makmana ni en ichule ne sirikal maduong', the national government. To land rent en iboyudo ka ichule kaluwore ni ng'ato owuon, ng'ato mabinafsi, otiyo gi lo ma en lop sirikal. Koro en kaka kodi, en kaka di kopesha lob ng'ato ipure gigeni kata e gweng' kucho. Ichulo gande pesa mar kukopesha. Koro e kaka land rent bende en. Land rent imiyo sirikal maduong' kuom tiyo gi lop sirikal e yore mameki. Iwacho kanyo kata ilero kanyo makare ahinya Sharon, kendo ang'eyo ni Nyakwaramugi Ajwang' maluwo twak otieno makawuono nyalo bedo ni koro oseng'eyo pogruok makare kind land rates kachiel koda land rent. Kata kamano, ng'ama chulo omenda makamagi nikech iwacho kanyo ni land rates ichulo ne sirikal kata wanyalo wacho ni mano sirikal mar loch gwenge, to land rent ichulo ne sirikal mamalo. Kata kamano wanyalo wacho gi dho ngere ka alieko mana matin ni ng'ama en eligible mano mar chulo omenda makamago, bad mano mar land rates kata mano mar land rent Sharon? Land rate Joyce ichulo gi ng'ano ma en wuon puodho manitiere e alwora kumonego bed ni chule land rate noero. Ka en a registered owner, en wuon lo, in emonego bed ni chulo land rate noero. To kwadok e land rent, to nitiere land rate en iyudo ka ichule on leasehold properties. Gigo lopego eko ma ochiw gi sirikal. Nitiere document moro miluongo ni lease. Koro ng'ano monego bed ni chulo land rent en leasing. Ng'ano moko pesha lobni koa kuom sirikal. In emonego bed ni chulo land rent. To ka in iwuon lobno mayudore e alwora kumonego bed ni chulo land rate, in ema otiko ma ka land oyangi kaka wuon lobno, in emonego bed ni chulo land rate. To kinde mathoth Sharon, wang'eyo ni e wechego ji kowinjo ga weche mag rent, to wang'eyo ni kata katiyo kod ranyisi e udi kuonde mopogore opogore ma ji odak e bombe, ji ong'eyo ga ni rent en gino ma ichulo dwe ka dwe, kata miso dwe kochopo to winjo bed ni chulo rent. Kata kamano akene weche gi mag lo to tiyo yo machalo nade, land rates kachiel kod land rent gin to ichulo gi e thuolo maromo nade, kata ichulo gi bang' onego winjo bed ni ichulo gi higa kose kisechulo dichiel to en kamano, kose chulo gi dwe ka dwe Sharon?
Erokamano Joyce, land rate kata land rent ok chul gi dwe ka dwe kaka rent mag udi ma dhano dake. Gin ichulogi e higa. To nitiere muda monego bed ni ichulogie. Onego bed ni ichulogi tarik 1 mar chak mar dwe 1 mar chak higa ka higa. Koro ibiro yudo ni higani onego bed ni ng'ato chulo land rent kata land rate mare mar higani tarik 1 mar Januari. En mana ni ibiro yudo ni kinde duto samoro ji ok chul, samoro ng'ato kawo muda kapok ochulo. Ka ok ichule e sa monewinjore obed ni ichule, nitiere kendo repercussions mabiro gi mago. Ibiro yudo ka nitiere interest ma sirikal ka sirikal nyalo levy kaluwore gi leo mileo godo ka pok ichudo, kata penalties bende nitiere. En onego bed ni ichule higa ka higa, ok en e dwe, ok en odiechieng', higa ka higa. Ichule higa ka higa mana kiwacho kanyo. To bende temo lieko kanyo ni ka seche moko ng'ato okoso chulo, mano bedo omenda mano mar land rate kata land rent mwalosi otieno ma kawuono, to seche moko nitiere, wanyalo wacho ni gintiere fai moko ma inyalo goyi. Kata kamano, ka ng'ato okoso chulo omenda ma kamagi, mago ma winjo bed ni chulo, obed mano michulo mar sirikal mamalo kata mano michulo sirikal mar loch gwenge kata counties magwa, koso chulo omenda ma kamago onyalo kelo midhiero mane ne jogo manitiere kod lo e pacho kae? Bende onyalo miyo ng'ato lalo lope kose obedo nang'o, Sharon? Awach mano ka apogogi, wachak gi land rate, nikech wasewacho ni land rate ng'ano machulo en wuon lo. Ibiro yudo ka wuon lo machulo land rate en wuon lobno, ok en lop sirikal motiyo godo e timo yorene. En wuon lobno ero. Koro kok ichulo land rate e lo ma mari, nitiere penalties miluongo ni fine ma ibiro goyi. To ka in ng'ano monego bed ni chulo land rent, in alesi, ikodesha lo mar sirikal, itiyo godo e timo yoreni, to ileo mar chulo, kopogore gi fine minyalo goyi, bende inyalo wito lobno nikech ok en lo ma mari. Omiyigo gi sirikal mondo iti kode ka nitiere chike moketni ni nyaka iluw sama itiyo kode. Ma achiel kuomgi en chulo land rent e seche mowinjore ochule. Omiyo kopogore gi fai minyalo go jalo monego bed ni chulo land rent, bende onyalo wito lobcha. Sirikal nyalo kawe machak miye ng'ama chielo. To wanyalo wacho ni jo-Kenya mathoth kinde mang'eny wanyalo wacho ni gikia kotudore kod wechego mago mag land rates kata land rent, mochop kuma koro wanyalo wacho ni penalties kata fai mathoth ma igoyogi koro bedo mang'eny ahinya. Ang'o ma chik wacho ahinya kotudore kod wechego mag paro ne jogo manitiere kod lo mawinjo bed ni chulo land rates kata land rent, Sharon? Joyce, en wach marach ni fai ka kosegoyi to nyaka ichul fai goeko. Ok inyal weyo makichulogi, nikech sa asaya ma idwaro kata tiyo gi lopi, mano monego bed ni ichulo ne land rate kata land rent, nitie gimoro miluongo ni clearance certificate ma nyaka ibed godo. Wawuonde ni idwa uso lobni ne ng'ato, wawuonde ni idwa tiyo kode kata kawo loan, idwa chaje, wawuonde ni idwa kata poge, kata idwa nywando moko ariyo mondo obed gimoro achiel, nyaka ikwa gimoro miluongo ni clearance certificate, kata obed mar land rate kata mar land rent. Ka ok iyudo gino, ka ok ichulo rate kata rent e sa mowinjore gi kiwango monego bed ni ichulo, to nyiso ni gini ok ibi yudo. Certificate mar clearance ni ok ibi yudo. Nyiso ni gimidwa timo mar gi lopino ok inyal dhi mbele gi timo. Koro en jukumu mari kaka wuon lo kata ng'ano mokodesha lobno koa kuom sirikal mar mondo mi ichul land rate kata land rate. To kinde mang'eny iyudo ka ilandoga, an gadier ni isewinjo gini kinde ka kinde. Seche moko kata sirikal matin kaka machiegni kae, sirikal ma Kisumu County yando lando ni nche gigolo fai manche ogo jogo manche ok ochulo land rate gi e sa mowinjore. Koro ka in jalo monego bed ni chulo land rate to isebedo gi fai mang'eny mosegoyi nikech nileo kata nipango gi mang'eny ka ok ichulogi, onego bed ni tiyo gi thuolono mochiwe waiver, iluonge ni waiver. Onego bed ni tiyo gi thuolono mar mondo mi ichul gino monego bed ni ichulo sama sirikal ogoloni fai mang'eny ka.
nikech en opportunity mari kaka wuon lo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wachno mar wave ma nadwa ni wabie bang' nikech kinde mathoth waneno ka ten counties mopogore opogore gi jachwalo milome ni land rates obedo wavered. Ere kaka jopiny nyalo tiyo kod thuolo makamano, to e kinde ma obedo wavered te kose nitiere mana atamalo moro matin ma igolo ne jopiny kanyo? Sharon. Kinde ma ochiw waiver inyalo mana miyi e wi fai. Land rate mano onego bed ni chulo cha kata no bed mana 30,000 eti ibro chule. Wawuonde ni 30,000 ema onego bed ni chulo kaka land rate, to segoi fai mochopo 40,000, nyiso ni fai no en 10,000. Sama nitie waiver 10,000 mane wiye cha iminyalo yudo kigole. Inyalo gole te kata inyalo gole nus kata inyalo gol quarter mare. Lakini gima nyaka ng'ato ka ng'ato ng'e ni kata ogole mana te 30,000 30,000 mane onego bed ni chulo kaka land rate machon cha eti bro chule fai gi kende mi bro golni machon cha to nyaka ibe chul. To wang'eyo ni gisani wantiere kod piny molony kendo wang'eyo ni lony manyasani ema itiyo godo e kuonde mopogore opogore. Sharon, wanyalo wacho ni wechego mag lony manyasani gino ma kiani iluonge ni sasa ma platform masani koro nitiere, ere kaka seche moko wanyalo wacho ni o affect wechego mago mag access ne wechego mag land rates kata land rent? Sharon. Shida manyalo bedo maduong' manyalo affect wechegi en iluongo ni technology. Akia ni waluonge nade gi dholuo, lakini technology. Iyudo ka ng'eny ji manitiere gi lope monego bed ni gichulo ushuru gieki ok ging'eyo kaka onego bed ni gichulogi. Tinde nitie gimokel miluongo ni e-citizen, iyudo ka thoth gigi ichulo platform no ero. Ng'eny ji mang'eny ok ong'eyo kaka ginyalo timo gini kaluwore e platform moket mar mondo mi otime. Mana paro ni manyalo wacho ni challenge maduong' mogik manitiere e yor chulo ushuru gieki. To bende aneno ka ng'ato penja kae, ong'isa kae ni piny no okil Sharon ni land rates kaachiel kod land rent obedo calculated e yo machalo nade? Sharon. Gigi bedo calculated mopogore. Wachak gi land rate. Land rate wantiere gi chike mayango kaka land rate onego bed ni chulo. Wantiere gi the Rating Act, wantiere gi the Evaluation for Rating Act, then wantiere gi specific county laws mayango weche mag rating. Koro Rating Act en chik maduong' mogik ma yango weche mag chulo rates. Then wantiere gi the Evaluation for Rating Act. The Evaluation for Rating Act ni ema nyisowa kaka low mopogore opogore bedo valued. Iketo gi e kiwango miwacho ni low makama en omenda mare kata value mare nyalo bedo 2 million, makama value mare nyalo bedo 6 million. Ai wantiere gi specific county laws e wi rating. Ibo yudo ka nikech wach mar choko ushuru mar land rate en gima owene sirikal matin, the county government. County government ka county government biro bedo gi chikne e wi kaka onego bed ni gichoko ushuru margi mar rate ei county gi. Koro miyo gin ei chik gi no ero mar county no ero ema gibo prescribe ni to e value mar lo makama kata value mar lope gi ichulo percentage adi, en 1% to koso en 2% to koso en 3%. Omiyo ng'eny ne ibiro yudo ka percentage michulo kaka land rate ei Kisumu County opogore gi percentage michulo mar land rate ei Homa Bay County, Siaya County kamano. To kidok rent, nitiere otiko ma ng'ano mokodesha lop sirikal imiyo miluongo ni the lease document. Sasa ma ng'ato mi the lease document no biro gi kiwango mar rent mibiro chulo iga ka iga e wi lobno. Omiyo en kidwang'e ni ka inogo bed ni chulo rent, kidwang'e kiwango mar rent monego bed ni chulo, entiere i document no ero miluongo ni the lease document. Mane pogruok. Ing'isa ni wadong' mana gi dakika ariyo kende to atieko twak mar otieno ma kawuono. Sharon, aneno ka ng'ato penja kae ni antiere kod lo e boma ma Kisumu, to lobno nanyiewe tasegede. Bende podi owinjo bed na chulo sirikal mano mar 10 county ma Kisumu land rates, to ber mane manitiere e chulo land rates? Sharon, ka watieko. Land rate nyako chul nikech land rate ichulo ne kaluwore gi kama lobno nitiere. Provided ni lopino nitiere either in urban centers, in municipalities, kata e trading centers, land rate nyaka ichul.
To ber mane mineno? Ineno ber nikech sama ichulo land rate nieri, nitie services miyudo koa kuom sirikal. Intiere gi pi, mok mari en mar sirikal, kata bed ni chule dwe ka dwe, iyudo pi e lopi no ero. Sitima intiere godo, alwora mari imenyo gi tach sirikal. Ler mar alwora bende ok irit kendi iwuon, sirikal ema ritoni. Omiyo mage ber mineno. To pesgi sirikal matin, county government chokogi mar mondo mi okonygi e timo tije matindo tindo gieki. Ma in iwuon kaka wuon lo mantiere alwora no ero, ineno bergi, omiyo nyaka ichul, kata obedo mana ni nisegede. Wachni mogik Sharon, ka watieko otieno ma kawuono twak marwa gi jip minyalo jiwo godo jogo manitiere kod lope gi jogo ma seche moko geto bedo kod lope e pacho kae gi sani, ka watieko. Jip manyalo jiwo gi godo en ni itim due diligence mari ka porono ni inyalo gombo bedo gi lo. Itim due diligence mari nikech sasa midwa nyiepo, ka inyiewo kata lo monego bed ni ichule land rate koa kuom jalo manok chudi, to ibiro bedo gi shida mbele. In iwuon ok ibi nyalo loko lobno mondo mi obed e nyingi. Omiyo sasa midwa nyiepo, tim due diligence mari, yud certificates mag clearance mondo mi ing'e ni lo minyiewono, inyiewo lo maler ma ok nitiere gi mibadhi mamoko mag chudo. Mar ariyo, anyalo kwayo jogo ma nigi lope giekni mondo mi tem ichulo rate kata rent e sa mowinjore ichul, mar mondo mi kik gimedre, kik goyi fai miyudori e situation moro ma kendo koro irito ni mondo sirikal omiyi waiver ni eka pesa cha odog piny mar mondo mi inyal chule. Erokamano ahinya Sharon Omolo, okil Kamaloka, kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maleo kotudore kod wechego mago mag usuru mar lo. Nyakwara Mugia Jwang, imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mine Wacho. Wakawo mana yweyo madundo, ka waduogo tadhi mbele kod weche manyien magoimore. Kik idhi mabor. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business